Jonyuol koro jiwo mondo kaw nyithindegi mantiere mbalariany mag sirikal ka ng'anyo mar jopuonj kod jotije mbalariany ochope juma mar 3. Kane giloso gi jofwambo, jotije go wacho ni kata bed ni bath dwachgi osechop kare, ok gibi nyono klas nyaka sirikal chop dwachgi duto. Simfros Okinda nigi ler mar wachni. Ng'anyo ma jotije mbalariany nitiere jumbe mar 3. En gima koro rocho kalenda mar somo ne jopuonjre mbalariany mag sirikal ka kilese koro yudo tije mamoko. Moko kuomgi olok paw tuke kod jopuonjre ma piny otaro. Riwruok ma jopuonj mbalariany Wasu kod mano ma jotije mbalariany Kusu onyono ka tiendgi ni ng'anyono ok bi rumo machiegni ni nyaka dwachgi duto chop kare. Wan gi 7.9 billion arrears. An kama chunge ni arito 1 million kwa sirikal. Mano nego bed ni chulo in 2021. We are in 2025. Mano pogi wuoye. 2025, 2029 gitimo sani, gisechako wuoyo, but pok jowinjore. Koro onge kaka wanyalo ke class. We will not call off a strike. Then next year I call again. Then next year I call again. Tunamalizana. And get it. 2025, 2029 CBA will be negotiated, signed, registered, and implemented. Bank alert, ndio unarudi class. If you go before the bank alert, if any of our members go back to class before the bank alert, never in life ask me about a CBA. Kotel negi ko jagoro maduong' mar Wasu Constantine Wasonga, jopuonj go yango rochni mosebetie e winjruok margi mar kinde 2017 higa mar 2021 ka giseyo duol mar SRC kuom siko biwo miriambo motame chulogi kata bed ni doho nosegolo wach ewi wachno. Annual increments were not paid because we were just moving from the scales on a straight line. So when somebody says that they paid automatic annual increment, we are just wondering. It is this same SRC that brought confusion about the implementation of this CBA. They were in court. They canvass their issues that they are raising now. The court did not agree with them. They went to court of appeal with the same issues they are raising now. The appeal flopped. Jopuonj go masani koro chope kode tiegruok pile ka pile maneno ni onge somo madhi nyime. Okwado jotend mbalariany magi wacho ni sani koro bwogo gi mondo gidok e class. We are going to stand steadfast, and this is a rallying call to everyone here at the University of Nairobi. We will stay steadfast. You stay out until and when 7.9 billion is paid. So no one should actually intimidate us. Mokuom kode tiegruok koro jiwo jonyuol mondo kaw nyithindegi ka gilero ni kata ng'anyo no rumo gibiro chako margi kaluwore koda chiedh nade magikale kaka mbalariany. To the parents, you can as well now come and pick your students. They are just loitering around. To the students, it's about the government and its inability to honor even a court order. We will stay put. Thank you very much. Simfros Okinda, Ramogi TV.